Nyakwara mogo odiochieng' ma kawuono, jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki biro dhi loro ayanga romo mar loch gweng' kata Devolution Conference mosebedo katimore e kaunti ma Homa Bay kuom thuolo mar ndalo 2 mokalo chien, kama e odiochieng' ma bende romono biro rumie, mi ibiro lore gi jatend, gi jalup jatend piny mano Kithure Kindiki. Achiel kachiel abiro tudora gi jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich mondo mi olernwa ikruok mantiere motelo ne donjo mar jalup jatend piny kaachiel kod chenro mamoko ma bende igeno ni biro timore e kinde mar romo ma kamano. Abich ka iwinja oyawore kendo machiegni mondo mi inyise nyikwa Ramogi Ajwang' ni odiochieng' ma kawuono gigeno mage ka owuok kuom jalup jatend piny kaachiel kod chenro mopogore opogore ma bende biro timore e kinde romo mar loch gwenge. Vincent, awinji maber ka pod wabiro achiel kachiel kowuok e skunde sekondar ma Homa Bay kandi kama Vincent gima nigi chakruok mare nyaka bed kod giko mare ka odiochieng' ma kawuono romo ma okelo kanyakla tend counties 47 biro chopo e giko mare ayanga odiochieng' ma kawuono e county ma Homa Bay kandi ka jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki ema kawuono wend modhial kendo biro golo twak mare kaluwore kod okenge ma sirkande mag kaunti osegoyo weche mag dongruok nyaka ne chake. Ka mopogore kod mano, jatend migawo mar omenda John Mbadi bende achiel kuom jogo eko mabiro golo twak mare ka thuolo mar wacho odiochieng' ma kawuono Vincent en ng'iyo kaka counties nyalo yudo pok mag omenda marom kowuok e sirkal mamalo ma ginyalo konyogo chwalo chenro mag dongruok mopogore ma gitimo ne jopiny e counties mopogore. Mano emomiyo jatend migawo mar omenda John Mbadi biro golo twak mare moyiedhi ka wageno biro mulo ahinya kaka sirkal osebedo ka oro kata golo omenda ne counties kaachiel kod keto okenge moko ma ma migawo mar oseketo mano ni deko mag pesa ma wuok e sirkal mamalo kabiro e counties obedo maonge ka thuolo machielo waseneno ka John Mbadi osebedo ka wacho ni nyaka nodonj e ofis kaka nochugi sirkal ma Manyuanda, sirkal osebedo ka chwalo omenda ne counties e wang' sa kendo aparo ni mano achiel kuom twak maduong' ahinya ma wabiro yudo kuom jatend migawo mar omenda John Mbadi ka oketo e lela moko kuom okenge ma gidwa keto mano ni pesa mawuok sirkal mamalo kabiro e counties chopo wang' sa kod bende ote ne counties kaluwore kod pesa ma giyudo ka ne odiochieng' ma winjo ka jalup jatend jatend jotend migepe Musalia Mudavadi noywak ni nitiere counties ma counties mathoth ok ti gi pesa ma giyudo e yo mowinjore. Kane winjo kowacho nitiere chenro mag dongruok mathoth mokalo ma sirkande mag county chako to kwamo kata kodoko ni pesa kik ichiwo negi. Koro mago weche mwagombo winjo kawuono kawuok kuom jatend migawo mar omenda John Mbadi ka jatend migawo kata jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki bende koro biro chiwo twak mare ka koro biro loro ayanga romo ma osebedo ka dhi nyime e kaunti ma Homa Bay kandi mane oyaw gi jatend piny Kenya William Ruto. Vincent, weche osebedo mang'eny ahinya kaluwore kod keto counties kaka pogo keto gi gik ma gitimo weche mag dongruok kaachiel kod mwandu mamoko mawuok e counties maggi. Omiyo nitie stand kata booth mopogore opogore maromo 47 mag counties kaachiel kod mag ji giwegi, riwruoge moko mag piny owacho, kaachiel kod mamoko ma bende osebedo ka tiyo kanyakla gi tend counties ka ginyiso moko kuom chenro mag dongruok ma gitimo. Vincent, ahinya ahinya kaka counties ma Kaluo kaendi nyaka waket nong'ong e county ma Homa Bay kaendi kama obago nyasi ma kawuono rumo ni endi, county ma Siaya, county ma Migori kaachiel kod ma Kisumu. Ang'eyo ni jopiny ni kod mirima kata ni kod geno ahinya mar ng'eyo ni to counties ma Kaluo gi eki gin ang'o gini ma giketo ne jopiny mar neno mago ma gitimo e weche mag dongruok ma koro giketo e lela ka ginyiso kambi. Aseneno ka counties mopogore, Vincent, kelo mwandu mopogore opogore ma giloso machalo wuoch, machalo lewni motwang' e counties go eko, machalo lembe mimadho gi eki ma obe olosi e counties ma kamago, mokich kaachiel kod mwandu mamoko mabende mag pur mawuok e puothe kaso iloso kendo iboyo maber gi counties go eko kendo koro waneno ka giketo gi kandi mondo mi jopiny ong'iewgi, jopiny ong'egi kaka counties go eko osebedo ka rieny e weche mag pur, weche mag pith kaachiel kod chenro mamoko. Vincent, mopogore kod mano, e county ma Homa Bay kani manigi stand mare kandi, waneno ka nitiere jogoro ma nyiso chenro manitie mar keto Homa Bay County bedo city kochopo higa mar 2035, kendo en drawing kata goro maduong' mokalo maneno ka nitiere e stand ma Homa Bay kandi. Kendo stand ma Homa Bay kandi aneno ka nitiere Kendo ma migawo mar thieth oketo weche mag konyo nyithindo ma manyuol, okenge ma giseketo mar konyo e thiro nyithindo manyuol ma tho e kinde minyuologi, ma sirkand kaunti wacho ni kuom dweche 9 mokalo onge nyathi moro amora ma osetho e kinde ma inyuolo e referral hospital ma Homa Bay kaendi. Kaneno ka mano nitiere e department mar kata e migawo mar thieth e sirkand kaunti ma Homa Bay kaunti. Maduong' ahinya, giketo kanyo ranyisi kata goro manyiso ni to higni 20, higa mar 20 20 20 kod 2000 2035, kaunti no be nikod lek mar bedo city, kendo en goro moket kaendi maywayo wang' ahinya ka oketi e stand ma Homa Bay kaendi. Kopogore kod mano, Vincent, e kaunti ma Kisumu nigi stand namba 42, 042. E kaunti ma Kisumu aneno ka nitiere gik moketi machalo buge mag dongruok ma sirkal kaunti osetimo, kaachiel kod gik machalo fruits moko moketi, kaachiel kod kombe mopang maber mokalo ma nitiere e sirkand kaunti ma Kisumu kaendi, kaachiel kod goro mopogore opogore ma bende oketi e stand namba 042 ma nitiere e sirkand kaunti ma Kisumu. Sirkand kaunti ma Migori nitie stand namba 376. Mano kaunti ma Migori. Aneno ka nitiere gik moko molos machalo mogo moregi kendo opak obedo pak oket kaendi. Nitie gik machalo ka mokik, nitie gik machalo gigo eko miloso go pi kata mithiwo godo pi ma maler ma jopiny nyalo tiyo godo. Mano nitiere stand ma Migori. Ka e stand ma Siaya, ing'eyo ni weche osewuok ahinya ni stand ma Siaya kawe kod oboke moro pacho ka Vincent, ni stand ma Siaya no ne ka nitiere rech 4 motwo ema noket kanyo. Vincent, akalo e stand ma Siaya okinyi ma kawuono, kendo stand ma Siaya en namba 419. Nyaka sani yudo ka nitiere jo kaunti ma Siaya manitiere stand gi kanyo endo. Chutho hata wang'a ok omako rech 4 go eko, Vincent, to kata kamano gik maneno en achiel, nitiere goro moketi machalo picha mar gavana ma Siaya, pichni fundi mag Luo mawuok Siaya, kaachiel kod gige Luo kitgi gi timbegi ma oket kanyo, kaachiel kod buge mopogore opogore manyiso chenro mag dongruok ma dhi nyime, kata chenro mag plan kata chenro mag dongruok mopogore ma sirkand kaunti ma Siaya timo, kaachiel kod pichni mogor goro ma Kinyadala motim gi joma nigi lony e weche mag goro manyiso kido go tim mag oganda Luo, kaachiel kod pichni manyiso jotelo mawuok e kaunti ma Siaya. Chutho rech 4 ma ne iwacho ne to chutho to ok aneno gokinyi ma kawuono, to ne mago eko e gik ma aneno ka nitiere e stand ma Siaya, ma en stand namba 419. Vincent, kiweyo stand mag counties ma Kaluo kae, ing'e ni maendi en nyasi ma counties mamoko nyiso kit lony ma gitimo kata kit chenro mag dongruok mopogore ma gitimo. Vincent, kiwuotho kendo kata kigo wang'i e tent mopogore opogore ma counties mamoko ma ok counties manie piny Luo kaendi, inyalo neno adieri loch mar kor gwenge en gima tiyo kendo osekonyo e loko ngima jopiny e counties mopogore. Iyudo ka nitie counties moko ma oketo gi ka en gige pur, to gin gik ma gi support kata gichiwo mijing'o ne jopur mondo otim pur makare. Bang' ka gisegolo mwandu go e puothe, to giterogi e kembe ma bende nitie e kaunti go eko, ilosogi, imedogi ndhadhu, kasto ibologi maber, kasto iketogi, iusogi ne jopiny. Kendo aseneno ka nitie counties mathoth kaendi ma oketo gigo eko ma gipuro mawuok e counties magi ma imiyo ndhadhu, kasto iboyo maber, kaeto jopiny ing'iewo. Kendo aneno ka nitie counties moko ma bende ni kod kaka county ma Kitui, aneno ka nitiere wuoch molosi, lewni molosi, kaachiel kod bel kata misik michweyo niendi ma olosi e county kanyo, kendo nitiere display kaendi. Ka nitiere counties ma bende oketo nyadhi ma gin godo weche mag kido kod timbe mag oganda, kendo en thuolo ma bende counties sumore paro ma ng'e ni to en ang'o ma county machielo logo nyawadgi, to ang'o ma county machielo nyalo sumo mondo mi kone ni gikofo kata gineno ni dongruok margi chopo makare. Vincent, ne ng'ur osebedo kendo e wach mar donjo mar jopiny kaendi. Chutho adier makende ni donjo kaendi ok osebedo mayot ahinya, nikech ing'eyo ni nyocha duol mar governors kata Council of Governors ne ochiwo tag kata gimoro moyiedhi manyiso ni in delegate kata in jakanyo monego bed ni oyiene donjo gine kama function dhi nyime. Omiyo jopiny ok osebedo mabedo mayot ahinya donjo kaendi, ahinya to chieng' mane oyaw ayanga ma jatend piny nitiere kaendi, arita kwe ne pek ahinya. Kendo ka nionge kod tag, nitiere gate ma idonjogo, kendo ka ionge kod tag migero ng'uti to ok nyal miyi thuolo mar donjo kanyo endo. Odiochieng' mane oneno kane arita kwe ne ok ojiwo ahinya ahinya, to kata kamano ne pod tek ahinya donjo kaendi ka ionge kod tag e ng'uti. Mano emomiyo ka jogo eko ma samoro noketo gigi mondo mi jopiny obi one, jopiny ong'iew kendo jopiny ong'e gik ma gitimo, bende osebedo ka golo ywak margi ne gigolo pesa mar keto stand magi mondo mi jopiny one, to pok omigi thuolo mondo mi jopiny owuok oko, owuog oko mar neno gigo eko magitimo, nikech ing'eyo ni, Vincent, joma donjo kaendi gin jo joma ni ka gin jogo eko ma ayudo wuok e kaunti moro ma en mana gi interest e kaunti mare noendo. Koro ok onyal yudo thuolo mar dhi e booth kata stand machielo mar ng'iyo gima kaunti machielo timo. Maendi inyalo tim mana gi jopiny ma koyienegi mar donjo ka. Koro wageno ni odiochieng' ma kawuono ma koro nyasi ma kamano rumo, jopiny samoro nyalo yudo thuolo mar donjo achiel kachiel mar neno gigo eko madhi nyime sama koro iloro ayanga e romo mar loch mar kor gwenge niendi. Kendo en thuolo ma bende migepe, riwruoge moko mag piny owacho bende osebedo ka keto gigo eko ma gitimo, kaachiel kod riwruoge moko mag sirikal bende ni kaendi mar ng'iyo kaka ginyalo tiyo machiegni kod riwruoge mag counties neno ni dongruok ochopo ne japiny kod ratiro bende oyudore ne jogo eko mantiere e counties mopogore pacho kaendi, Vincent. 5. Kapok aweyi mana dakika achiel kende, nitiere kambi mar Kigoto ma bende ne rego mogo e kaunti ma Homa Bay. Be onyalo bedo achiel kuom mogo ma bende oket kaka ranyisi e tent mar jo Homa Bay, koso en to weye kanye? Erokamano, Vincent. Abiro je studio kanyo kendo nyalo paro ka chieng' manobedo twak achiel kachiel kod gavana Homa Bay kandi, gavana owuon noyango ni kambi mar Kigoto sani ne gidwa lease ne ng'ama chielo mondo omiye ma koro timado odhi gi nyime gi chenro mar rego moko kanyo endo. Adier makende maonge wach moro amora en ni kambi mar Kigoto sani ok dhi nyime gi tich, kendo mogo mar mokwa mane chakore Kigoto kanyo endo onge display kata onge stand mar county ma Homa Bay kaendi. Ka gavana ndalo ma ne oloso gi Ramogi e redio nowacho ni ne gin chako thuolo mar keto kambi noendo e lwet ji giwegi, kendo aparo ni en wach ma kata nosedhi e court ma ok dwar ni wuoyo ahinya. To adier mantie ni mokwa to onge kaendi, kopogore kod gik mamoko ma sirikand county oketo kanyo machalo solution mopogore ma sani koro gavana temo biro mondo mi county obed e ongala manyien, kama oting'o pur mar pamba, pur mar pith mag rech, pur mar sunflower, kaachiel kod mamoko, mwandu mamoko ma bende ng'iyo kaka nyalo ting'o malo sekta mar pur e county ma Homa Bay kaendi. En ni kambi mar Kigoto, Vincent, kuom thuolo machien kaendi osebedo ka ok ti. Ka chien kaendi gavana nokone ne olore kaluwore gi weche mane nitie, kendo ne gidwa ni mondo koro kambi no endo owuogi e lwet sirikand county kato kete e lwet ji giwegi mondo mi koro mane otim chenro mar rego mogono. To nyaka sani mano pok odhi nyime. Koro e stand ma Homa Bay kaendi mogo ma kamano onge. Kiwacho wach mogono kendo parona county ma stand mantiere county ma Migori, ma bende waneno ka nitie mogo moko mag mariwa molos maber minyalo ru nyuka, minyalo ted chapat, kamano kamano bende waneno ka nitiere e stand mar Migori. Koro ok wang'e ni to Migori bende nigi kambi mar rego gik ma kamagi, koso gin ma otim gi ji giwegi to kaw to keti e stand ma kamano. Ka ok kamano to mago eko gik maneno ka dhi nyime kandi ko thothne to weche osebedo ka dhi nyime are ndalo 2 mokalo. Ka odiochieng' ma kawuono koro ibiro luong ayanga mondo mi koro counties ma thur kandi oyud ka koro dok e counties magi ka bang' ka osetieki romo ma koro noketo Homa Bay modich mokalo kuom juma achiel mangima. Vincent, anyalo wacho kamano nikech are ngeso mokalo nitie chenro mopogore opogore mosebedo ka dhi nyime nyaka koro odiochieng' ma kawuono tich abich ma ibiro tiek ayanga romo mar loch mar kor gwenge mar 9 ma higani manobagi e sirikal e county ma Homa Bay kaendi, Vincent. 5. Mana ka koro watieko thuolo ma dakika achiel kende, chien kacha lipode ne obiro ni weche mag raboyunga ne okwan godo dok piny e kaunti ma Homa Bay. Nyaka gi sani kaka koro welo thoth kuno, lipot mane minyalo chiwo kotenore kod wachni? Vincent, ing'eyo ni samoro ji kowinjo wach to ok kaw e yo maber, to en mani nyicha wawuoyo gi jogo eko mochung' ne kedo gi coordinator mochung' ne weche mag kedo kod lando kute mag ayaki kaachiel kod nyaye ma bende nowacho ni ok gitime Homa Bay ka kende. Romo moro amora mar devolution conference mitimo e counties mamoko, jo National Endemic Disease Control Council osebedo ka tiyo kanyakla gi migawo mar thieth mantie e county no, ka ging'iyo ni ere kaka wanyalo prevent, wanyalo geng'o weche mag lando kute mag ayaki kinde ma romo kata kinde ma chokruok obedo mang'eny. Nyisi ni kama ji orade mang'eny ok inyal ng'eyo gima nyalo wuoke. Koro jo National Disease Control Disease ma NCDCC wacho ni ok Homa Bay ka kende, gisebedo ka gitiyo kata giwuotho kanyakla gi sirikande mag county kama itime romo mar loch mar kor gwenge mar neno ni gichiwo raboyunga maromo ma samoro welo manyalo gombo tiyo godo nyalo tiyo go kaka yor kedo kod lando kute mag ayaki ma samoro nyalo bedo kama ji ochokore mang'eny ma welo thothie, kaeto bende gik ma kamago samoro nyalo bedo ka timore. Koro duolo ne okone. Ok mana Homa Bay ka kende ma gisetime, gisetime nyaka ne wach mar devolution conference chakre. Gisebedo ka giluorore ka gitiyo machiegni kod sirkande mag county ema itime nyasi ma kamano, maneno ni gichiwo raboyunga moromo ma samoro ng'ama nigi dwaro mar tiyo godo nyalo dhi kawe matiyo kode. Ok en ni gitime kamano mar keto nying county ma gitiyo bedo marach, to en mana ni gitimo geng'o wach mar landruok kute mag ayaki ma samoro nyalo bedo ni jomoko kata ng'ato donje weche mag hera ma ok ochan e yo makare. Koro Ole wacho ni maendi gima gisebedo ka gitimo e counties mopogore opogore ma ibage romo mar loch mar kor gwenge. To ok mana romono kende, nitie kata rombe mang'eny ma ji chokore ma bende duolno wacho ni gisebedo ka gitimo kamano mar geng'o. Ineno kata Vincent, kata kuonde ma chalo osiptende, kuonde mag ma ji thoro chokore, kidhi e osiptal inyalo ka nitiere dispenser moketi ma oketo raboyunga. Mae gima bende gitimo sama ji ochokore mang'eny, kendo gini ne ok oket e pap ka. Giwacho ni ne gi target otende kata magawa mathoth ma welo no ne nende, nikech ing'eyo ni magawa te manitiere e county ma Homa Bay ka, obed Boma ma Mbita, obed Kendu Bay, obed Oyugis, Homa Bay town ka kod gwenge mamoko moluoro Homa Bay kandi, otende ne ok nyal yudo thuolo, ne ok nyal yudo thuolo kaluwore kod welo mathoth mane timade mane odonjo. Omiyo kata business mar ute ma miluongo ni Airbnb bende ne nitie Homa Bay kani, ma bende ne opong' maduong'. Ne wacho ni ne gitudore kod weg otende go eko mar ng'iyo kamoro ma strategic ma gikete raboyunga gi eki ma welo ma samoro nyalo dwaro tiyogo to dhi kawo, to ok ni ikele e pap kane. In fact, nyaka wabi kandi koro tare wuok tich nyaka kawuono onge raboyunga moro amora moseromo kata kama okete e skul kandi. Yani ne giketo gi otende kata magawa ma welo dhiye ma samoro wendo mane gombo nyalo gombo tiyogo to nyalo kawo mar konyo e geng'o lando kute mag ayaki, nikech ing'e ni Homa Bay County kaendi ni sani ochung' 6.6% e weche mag lando kute mag ayaki. Kendo duol wacho ni en gima gisebedo ka gitimo samoro amora kata e county moro amora ma ibago romo machalo kamano timo Homa Bay kani, to ok ni ne gitime mana e county ma Homa Bay kani kende, Vincent. Erokamano ahinya Abich kuom miyowa lipot maliw ka otenore kod kaka weche chal e wach mar romo mar loch gweng' Devolution Conference mabende rumo ayanga odiochieng' ma kawuono. Ali, geno makende ni biro medo bedo kanyo mondo mi ibi kete it jowinjo koluwore kod chenro duto mabende biro timore e seche mabende jalup jatend piny mano Kithure Kindiki biro loro ayanga romo ma kamano. Nyakwar Ramogi gi lipot mong'ith ka owuok kuom Ali Abichno emochopo e giko mar miyi weche manyien kane gin mago motuche kor gwenge. Watudre ka ang' oromo saa 7 ne weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno.